Kwan Mojwang' kwa sudo mbele ni mane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ochiwo ler ewi kwan bunde ma familia mare nigo. Uhuru oyango ni yawuote ariyo ni kod bunde maromo adek moro ka moro, mopogore kod wach mane owuok kuom sirikal ni familia mare ni kod bunde maromo 23. Oyango magi e romo mare kod jochung weche apisi mare e boma ma Nairobi. Ndalo manok bang' jomoko mane okoni gin obila monjo dala wuod mane en jatend piny Uhuru Kenyatta e kar dak ma Karen ka gidwaro seto i ot mar manyo bunde mane gikoni familia Kenyatta nigo ataro mar chik. Okang' manenore kamano wang'o i Uhuru Kenyatta. Uhuru koro wuok mar chiwo ler. E twak mare gi jochung weche, Uhuru olero ni yawuote ariyo ni kod bunde adek moro ka moro, ka mokwongo ni kod bunde ariyo kido mag pistol kod machielo motiyo godo e tuke mag dwar, to machielo ni kod bunde ariyo kod pistol achiel, ka nyathine manyako to okoni onge kod bunde moro amora, ka bende olero ni bundego duto gin mopuodhi. Uhuru okoni ne obwok e kinde mane wuode ogochone ni jomoko mane ni kod nyamburko mane kod namba ndikruok mar piny Sudan ma milambo omonjo dalane, kendo ni ne gionge kod oboke moro amora mar doho, kolero ni nyaka sani onge wuode moro amora moseluongi mondo odwoki kata ochiw ler e wi bunde ma gin go. E twak mare Uhuru olieko kama: iya nowang' kendo ne achwanyora. Kaka janyuol iyi nyaka kayi ka iwinjo ni omonj nyathini. Weche mag bunde ma iwacho e familia mara gin mana mag makruok. Sirikal ok dwar chikore tir. An gadier ni ne gitemo keto bunde kod yedhe mamero ji e dala wuoda mondo gimakrego ni oyudgi e dala wuoda. Kopogore kod yawuote, Uhuru okoni okang' mar piny owacho mayo min-gi ma bende mikai mokwongo senge pacho kama Mangina Kenyatta jorit mage koro chune mondo mi opogne mage owuon ka koro medo kod moko ma gimanyo kigin. Uhuru owacho kama kendo alieko. Kane pok ogol jorit ma Mangina, mokwongo ne en gi jorit 30. Kama notelonegi ne nie lemo mar Chief Inspector. Nogol jorit 22 modong' gi 8 ma bende koro nyocha oduogo mae te. Uhuru oluwo ni piny owacho ni kod paro ma koch kod moko kuom ohala mag familia mag joka Kenyatta, ahinya to mar Brookside, timo dhi ataro mar chike mag uso kod nyiewo mwandu ma pacho ka. Mane en jatend pinyno bende olieko ni oseyudo maling'ling' ni piny owacho chano monjo moko kuom apisa mani kod lemo mamalo e piny owacho mondo olok ni en ema oduogo monjo apisago mag sirikal. Okwedo bende weche ma josiasa masiro piny owacho sani koro osiekogo ni en ema osiro tend Azimio e weche mag bago ng'anyo e pacho ka. Owacho kama, alieko. Weche ni asiro ng'anyo mag Azimio mako dhoga. Asirogi mondo ayude ang'o? Awuoro ka chiero mithiedho ema gawi. Nyaka josiasa ma an ema namako badgi koro olokore koda. Kata obedo ni pogruok e kind Uhuru Kenyatta kod William Ruto ne onyenyore bang' mosruok mane obedo e kind Uhuru kod Raila Odinga tok yiero mag 2017, Uhuru owacho, alieko, ok anyal konora ni adhi ir Ruto. Kogochona ni odwara to abiro dhi nikech en e jatend piny mara. Nadhiga ir Moi kod Kibaki kinde ka kinde mondo asom rieko. Daher nyiso Ruto ni telo en gima kalo. Otim gima ber ne Kenya. Kata obedo ni ne ok asire e yiero mokalo, en tije mar tayo piny to ok mara. Uhuru okoni ne otimo kaka chik dwaro kendo chiwo telo gi kwe ka mor mare en ka jo Kenya oriwore kendo piny Kenya obedo gi kwe. George Bati, Ramogi TV. Ati, ng'ato aneno ka penjo ka ni to jatend piny tiyo ng'e dholuo mana.